Kawasudo Nyakaramogi wang'iyo motende kod weche mag boda kama joriemb apiko e sub-county ma Lego Usonga koro dwaro mondo od bura ma Siaya County owit oko paro mar chik omenda ma higa 2024 motenore kod ng'eto mar osuru ka giloso romo ma bende nobagi e boma ma Siaya kotelnegi kod jakom margi Paul Owino. Giwacho ni chenro mar jugo gi siling 30 e wuoth ka wuoth ma gibiro bedo ka gidhi e alwora mar boma ma Siaya kaachiel kod juok mar kar chungo apiko en ataro mar dwaro margi, kendo gidwaro ni chikno owit oko. Jagoro margi Edward Ochieng wacho ni gidagi fwai maromo siling 2,500 mibiro juog weg apiko mochungo gi e kuonde ma ji wuothe kaachiel kod fwai maromo siling 50,000 ne jogo mibiro yud kod ketho e kuonde chungo apiko ma ok opwodhi e kaunti ma Siaya. Experts manyalo explain makwa chiwo penjo to gidwokwa kod ang'owa kod lony. Owekelwa jok moko mobedo cooked somewhere else tikelo mondo timruok nade addresswa. Wakwa ni gini kapok ochopo e county assembly gino bed reject kapod ok watimruok nade kapod ok wareact. Ok wadhi chulo osuru moro amora e Siaya County ka onge gima gisetimo mwaneno kata gima ginyisowa magi ashowa wana gidhi timo nade gidhi timo. Rangi Siaya County ka irango kamoro maber idhi gernwa parking. Kisegero parking ka security magin police odhi ochung' kanyo ritonwa pikipiki kech pikipiki we kwalo okinyi gotieno to gin kata mag loan to seche go idwa nyaka ni hesrwa. Inyalo chulo siling 500 otanda to pok ochiedhi pok ochiwre mar konyo jopiny to anguka nayo jaboda anguka na kaka nyange mne Raila Odinga emokelonwa ni mondo miyo nyangwa mondo waduok teko mar okimi piny. Orengo owacho ni nyange nyaka chula aluf jopeoda boda wiego wan watamre ni dak nyangwa galuf ka Raila pok owacho ni nyango